Ni keno nyakora mgajwang chenro en rameny piny wadonje kidieny mar ariyo na singo ni twak gi MCAs ariyo mapacho kae kuom thuolo mokwongo rameny piny wabedo kod MCAs ang'eni pok wabedo kodgi nyaka nachak tawo chenro ni gimomiyo wan ka nyakora mgajwang ne ging'anyo wadwa winjo ni tang' mano otimore gi pimnwa ni to dwachgi gi kaluwore gi chal mar Kenya dhi chopo kanye to dwachgi gin mag amiyo gi thuolo mar moso nyakora mgajwang machiegni mose nyakora mginyisgi ni MCA makanye nyinginga. Erokamano, ne ikwara mogia mosu no imore uru. An MCA Samson Olimo Bonyo, MCA ma North Kadem, Nyatike Sub-County, Migori County. Erokamano kendo arwako e twak marwa makawuono ni. Machiegni ahinya. Erokamano, an iluonga ni Omolo Eric, an MCA ma Bay Town East. Kendo goyo no erokamano kuom gwelwa kawuono. Mondo wacha achiel ariyo adek ma jopiny oseneno ka timore kawuono e Kenya ka. Erokamano ahinya. Olima, ang'o mane timore romone? Nyiswa ni taneno ka en luongo ni 5th Legislative Summit. En mar ang'o titime ang'o to nowinjo bed nutime ang'o? Erokamano, kaka iwache ni en Legislative Summit. Ma en romo mar MCAs mawuok e Kenya mangima 47 counties. Romo ni oketi mondo warom kaka MCAs mondo mokwongo wang'iyane ni to challenges mage ma wan godo kuonde mag tich kaka ing'eyo ni 47 counties gin gi unique challenges. Ma Migori ok chalre gi ma Homa Bay, ok chalre gi ma Nairobi, to ka wabiro kanyakla eka wa share experiences magwa kendo ka warango ni to gin chike moko ma wawinjo bed ni waloso kendo manyalo konyowa e tijewa nikech ing'eyo tije MCAs gin adek. Achiel kuomgi en ni mondo wa represent jopiny, ariyo en ni mondo walos chike manyalo tayo kuondewa mag tich kata counties magwa, to gi mar adek en oversight. Koro Legislative Summit en kama warome mondo wa share experiences magwa mag counties mwae, kaeto bende wan bende kaka MCAs wan gi forum marwa miluongo ni County Assembly Forum. Kanyo be wane gi chike mane watungo kendo waloso maritowa. Ting'eni kaka piny medo sudo kendo kaka piny medo dhi, lokruok bende bedo, ka lokruok bedo nyaka bende ung'eni te chikeu ka chal nade. Koro watimo bende review mag chikewa maritowa kaka CAF e Legislative Summit. Erokamano ahinya, we adhi ir Eric Omolo. Eric, ne uchopo e romo ma kamae to kata kamano no otore, obedo nade? Ang'o mane otimore? Gima notimore maduong' seche ma ne wabiro e Legislative Summit, ne wabiro with a clear agenda mondo mi issues ma wantiere godo kaka members ma County Assembly Kenya te obed addressed. Tiyo ka devolution of Kenya, the Constitution of Kenya 2010 nomiyo japiny ratiro mar chiwo pache mondo winji. Koro nwakwayo thuolo gi president mar Kenya mondo mondo awachne gigi mosebedo ka chandowa kaka members of County Assembly. To forum ni olose gi body miluongo ni CAF, mano County Assemblies Forum. County Assemblies Forum ni en body mano chuogi mondo riw MCAs tek kanyakla mondo gibed gi para achiel gigo ma chandogi to gi kaka devolution ose next step. Koro noyudo thuolo nikech ni challenges mwa face kaka members of County Assembly. Koro nodwaro ni these issues obed addressed by the president himself. Koro ne wabedo surprised ka ooro a representative. All along MCAs feel ni the president ok support members of County Assembly kendo ok support devolution kaka dwarore. Nikech ni 50% midwaro ni odhi e county level mondo mi foster development iyudo ka pod tin. To bende autonomy mar assembly onge. Iyudo ka ok inyal oversight a body ma chuli pesa wake nyaka ibembeleza mondo kel pesa mondo mi uti godo. Koro nadwaro ni ka ginyalo winjowa to county assemblies tema Kenya obed autonomous. Ni ginyalo bedo gi pesa ma gi manage kaka an assembly. Nikech ok inyalo oversight a body ma samoro kopo ni idhi to the extreme pesa ok dhi biro ni assembly. Koro magi issues makano wafwenyo ni president olengo. In fact, bedo ni nomisne wafeli no chayo devolution. Nikech county governments 47 kine all over 2,000 members of county assembly oriwore kamoro achiel mondo mi gi chik itgi ne gima president dhi duoko pertaining to their concerns. Kamano kotimore wane wa feel ni ok embrace devolution. To devolution ni ema keto dongruok e kor gwenge ma samoro ni national government ok nyal timo.
Koro ma e gima no trigger emotion kata reaction mar members of county assembly mondo gi kon CS mano biro ni adogi wan ne I invite president ma bende no accept our invitation. Koro ang'omiyo at the last stage no ko respond to the call. Pilerik ya penji ni to samoro jatend piny nyalo oro gaute makamagi kuonde opogore opogore. Ang'omiyo no kurwake gi muolo mana kaka samoro nyaur ng'ato mondo represent jatelo. Ere gimomiyo koso usebedo gi ng'ur moro kuom thuolo malach. Dipo nitie weche moko mantiere buo tamruok chopo romoni kata rem chopo romoni. Ke samoro ichopo gaute mag jatend piny kuonde mang'eny. To maru ni ang'omiyo no gole tulo. Ing'eni osegwele koro didek nyaka no bed jatelo. Koro maa emane koro wa feel ni onego bed ni obede in person. Modongo osebedo koro ka ji. To kendo ka sende wasetemo kwa embrace gi. To koro maa was very key. Ni nyaka no attend. In fact, ka no bedo invited, CAF no chiwo their conditions. Ni wasegombo mane wawuok kodi for so long. Devolution kethore. Jo wachandore. Development ok timre kaka wadware. Koro in ema wagombo ni address this issue one on one by members of county assemblies. Olima, winjo ka gima ywak kuok chopi koso ng'ano ka moko bene wacho ni to orne gima na jatend migawo mar tuke chalo ka gima mano ne gir tugo. Winjo nade? Dipo ni winjo ni ok winji waku so winjo ni jatend piny sideline e yo moro. Ing'eni Lydia, devolution osebedo koro aparo ni ma higa mar 13. To challenges ma MCS osebedo godo gisebedo ka giwuoyi seche duto. To aparo ni ma to ne president odwa nyisa chaya ne MCS. Nikech kanyo cha wantiere e bura. Aparo ni 3-4 weeks ago. President himself through Felix Kosgei confirmed himself ni no biro mondo owinj ywak mar MCA. Lydia adwa koni ni kidhi ir japiny sani. Japiny nyalo nyisi matunda mar devolution. Kendo ka nitie dongruok ma sani inyalo neno kor gweng' to en nikech mar devolution. Omiyo japiny okawo devolution ka gima important kabisa. To wan ing'eyo ni wan wa represent mana jopiny. Wan mana jochung' mar jopiny. Omiyo ka jopiny oorowa ni mondo wa ter ywak gi to nitiere kasoro moro, nitiere obstacles moko matimore. To wan ne mon gi ratiro mar dhi chomo president kendo nyise ni jaduong' magi ma ywak mar japiny. Ing'eyo gimiyo nok ober mondo president oornwa CS. He is the chief executive officer mar this country. He is the final decision maker. Nikech gik dwaro good political will. To ma ene ma en godo nikech ene mo nyalo mobilize. Donc samoro Mvura no winjo bende dhi miya duoko mane uchiwo kata dwaro mane untiere go. No wadwaro answer nikech higa 13 ng'eny kapok wayudo answer. Koro wadwaro answer kuom. Udware sana ka instant coffee. Yes, nikech ong'eyo gima MCS osebedo ka dwaro. Kendo ong'eyo nikech ing'eni president be wuok e ward moro. Owuok e county moro. Ong'eyo challenges ma MCS kabe. Omiyo higa 13 ng'eny Kenya oronwa ng'ato mondo bi owinj ywakwa to ng'eyo. Dwach ting' achiel kuom dwach en medo omenda. Anene kacha to sani king'iyo malong'o nitie jok ma pod ntiere ndara kendo nochako wuoth ndara chon iluongo ni lakteche manyisi ni ntiere kaka jatend piny samoro kwa mondo ji ore omiye thuolo kaka ohero wacho. Ere gimomiyo un koro dwaro ni maru ni okasa ahinya to jomoko gi be pod ywak koni. Ng'ato penjo kani to dak nu beda gi horuok mondo chwal pachu na jatend piny mondo kore kaka uwinjo duoko mochiwono kok unyalo go koko. Aparo ni mano to mana gima ng'ato escape go. King'iyo the list of issues ma MCS ne godo. Aparo ni the list one en msara. The list one en msara. Adwaro ni ing'i article 174 of the constitution. Owuoyo about the objects mag devolution. And achiel kuom gi king'iyo part F of it. The object of this devolution en ni mondo services obed machiegni gi japiny. King'iyo thoth services ma wan godo gibiro devolved. Weche mag pii biro devolved, weche mag agriculture biro devolved, weche mag health biro devolved, weche mag education biro devolved.
And someone once said, apparently some honorable member from South Africa, Amalema, said, Nikidwa collapse the nation, collapse the education system. Tingeni county government, muting of the foundation, mar education. Wan joluo ang'eyo kendo wawacho ni ok inyal rieyo yath kosedongo. Yath irieyo mana kosemangowa kapod otin. Omiyo ok inyal rito nyathi mabed maduong' ni koro kidwa keto knowledge ang'o e wiye. So foundation mar education, mar child development education, mano ni e bwo county government. Omiyo ka ok iketo ratiba maber kaka pesa kata kaka services ginyal chopo ne japiny, tadwa koni ni MCA nigi tich matek. Ariyo, weche mag pi, wang'eyo ni pi ema miyo it is said that water is life. Omiyo ka ok inyal keto services mondo ji oyud access to clean water, to ng'e ni nitiere tuoche mabiro biro mang'eny nikech wach mar modho pi mang'o marach. Sama ng'ato modho pi marach, definitely obiro bedo matuo nikech dhano bende nyaka bed mang'o matuo. Sama dhano bedo matuo, nyaka yud osiptal modhiye. A healthy nation is a wealthy nation. Magi tetete gin functions mag ang'o county government. To king'iyo the resources madhiye county government, gitin saidi. Omiyo it is upon the assemblies mondo kel yuagne, mondo national government or devolve more funds to the county governments, mondo services machalo kaka mag health, machalo kaka mag education, machalo kaka mag roads, machalo kaka mag agriculture, mondo bed gi full security in this country, or ter pesa moromo mondo dhiye e county government. But more importantly, ingeni king'iyo sani gik ma kore wacho ni msara makoro mago to kwawachi nikech watu wacho dwaro pesa mondo dhiye ng'o e county government. Sani king'iyo Madam Lydia, county government yudo mana only 15%. 85% of the national budget don't carry a national government kind. 15% king'iyo kata kaka counties wachalo ga Migori is only around 10 billion. Emidwa pogo ne education, emidwa pogo ne roads, emidwa pogo ne water, emidwa pogo ne everything kaindi. Omiyo wan gima ne wadwaro mokwongo mane wa fight ne en ni mondo pesa odhiye e county government. Then two, ka pesa osedhi e county government, king'iyo chik, we about devolution. What are the units of devolved government? Kaka county government. Gain wards. To king'iyo sani, waonge chik moro ma devolve funds from the county government to wards. Cheneno weye ni ka governor oneno ni ward ng'ane onyalo miyo pesa, to onyalo chiwo ng'owa pesa kanyo. To kokigo chungi samoro piny, to konya miya ng'owa odongruok. But look at it this way. What is the work mar MCA? En ni mondo rang kaka governor tiyo ng'o gi pesa. Ting'eni samira ange samoro nyako bed gi okonya winjo maber. Koro samoro nyalo kelo tungni moro ang'owa e kindu. Omiyo ne wadwaro ni mondo chik mar bedo gi ni World Development Fund okadhi kendo president onyiswa ni to chik ni ogik kanye to dhi chako tich karang'o nikech mae manyalo miyo wa experience the object mar devolution. Eric, chik mar World Development Fund ni en ni chike mapacho koso ginyaka sani through CAF yudo ka nitiere a draft mar chik moseketi madhi ineno kaka national government timo mar NG-CDF. Mane kaka bende ni wadwaro ni mar members of county assembly bed underpinned in the constitution of Kenya. Koro yudo ka sani oonge. Koro ma is one of the main agendas mane wa push. Ni World Development Fund obede chik. Kose bede chik odhi yie mondo mwandu kata resources obede decentralized to the smallest units ma en ward level. Tudo ni masa nok nyal temore. Yudo ka oi meet obstacles nikech onge political goodwill. Okwang'eyo gima MCA members of county assemblies timo marach. Momiyo development mayudo ka the Constitution of Kenya under objects mano kaka no wacho under Article 174 dwaro ni wa devolve functions
to the grassroots. What decentralized functions to the grassroots. Koro ni maa ok nyal timore ka there is no law. Koro momiyo members mag county assemblies temo ni warom to gini wasetemo through meetings. Iyudo ka composition mar CAF wan gi the governing council ma bende each county assembly nigi two representatives ma sit e CAF mondo giter patch members mag county assemblies mondo CAF o forward. Iyudo ka wasetimo for so long. Iyudo ka the concerning bodies dhiro mana gini oko. Koro mane waneno ni in this 5th legislative summit waluongre te kaka members of county assembly ne wabedo gi pre-summit mane wantiere gi youth forum on how youthful leadership can be promoted on our accountability and good governance. Wakwongo watimo mochako bedo gi another pre-summit mar women mondo wa enhance women leadership. Kwa tieko magi to we had resolution mane wabedo gogi samoro ne gionge chien kucho. Ne the first time mane wanegi resolutions mane nego bed ni isomo ne president mondo timre nade owinji. Koro resolutions gi kane wa saiko maber to we were expecting ni the head of the country mondo bed embele members of county assemblies mondo o explain or at least oketa yanga ni to en gi pache both the support devolution through members of county assemblies. Iyudo ka MCA engat ma ochae kor gweng to chae nango ochae nikech japiny onge ne koyiero ngato mondo dhi ogo kura oyiero ngani mondo koyiero ngato giyiere mondo mi odhi okelne gi dongruok. Tido ka onge kata selling achiel manitiere kiti mar War Development Fund mana kaka koligi na nowacho ni nyaka iket pachi kata ibolri sana embele governor nikech en ema chiko yiene mondo implement project or development. Intiji en ni oversight ni development mane ukadhe county assembly ka botemge. Mar ariyo chike mateno dongruok mag counties bende ukadho. Kaso mar adek bi chunge lojo kae kidoro barabara moro gi kwayo binyalo push that agenda nikech in their representative mondo mi otim. Koro ka gaps gi te waseneno kore mamiyo bedo member mar county assembly tek emono miyo ne wa embrace this summit mondo at least kwa tieko to abed gi resolution. Tiro ka challenge mwasebedo godo ka koro sani president ne ok attend. Iyudo ka resolutions te mag summits gi ok gikadh kanyo kaka ne gibiro discussed kanye kama gigike. Nyiso ni kaka no rumo no samoro onge any action midhi ka onge tracking mag resolutions ka nikech alternatively kata ne bed ni ne ok address wa to nitiere procedures ma pod nyalo mondo resolutions mane summit obedo godo obedo forwarded. Tido ka bende there are some gaps on officials ma running this summit and even CAF. Tido ka instead mar tracking gik mane gi decide tido ka gigo tetho summit no rumo onga wa track. Koro kanyo bende there is a gap ma ok nyalo wacho samoro ni entirely or rely on other bodies. But tido ka ochako bende there is an in battle among CAF members. Tiparo nade ka ng'ato penjo ni tang'o madhi mono utiyo kare gi governors e twech achiel mondo mi uchwal dongruok gi kanyakla mondo kik kiwuoto chal ka gima nitie ywarruok moro e kind governors gi MCA otiyo gi wach moro ni igo chongi chal ka gima ilame or something. Dipo ni nitie kaka nitie ineno governor gima onge gima lit kaka jatelo moyier maka ne owuok wuoyo gi jopiny to nosingo na dhi kunyo pi adhi gero no barabara adhi timo 1 2 3 to kogik mbele kucho to ionge gi teko minyalo dhi konjo dalau ni yo mawuok ka nyaka ka an gi pesa moro madhi timre nade adhi timogo. Koro osebedo a very big challenge. Koro kata tema unyalo in any politics siasa ki oversight ngato nyiso ni ing'iye ni to botiyo gi pesa jopiny maber to ere kaka idwaro ni ikwaye development bende kokikwaro wangi nyaki oversight accordingly. Koro luoro bende oversight ne. Koro kopo ni dwaro development te jow tinyalo abandon oversight mondo ibed ng'at mok lu kaka pesa jopiny tiyo godo. Koro kwa ufupi udwano lock moko kuom chikegi. Wadwaro ni chik oketi mar War Development Fund. Chik ni ng'awinjo bed ni kete. Chik
iyudo ka chik nitiere bodies ma nyalo bedo involved in making the laws. Tiyudo ka koro sani wan gi expert manose draft chik ni aparo di nitiere before the Senate. Koro iyudo ka e Senate kacha emokwame. Koro emo aji iyudo ka sama ne CAF organize the summit, ok ne organize kende. The previous summit ma 2017, Senate nobedo involved. Ang'o ma gibiro involved nikech gigi endi nyaka ang' biye mbele gi. Koro wan wa plead kodgi ni ka these laws okete mbele gi to gikadhi. Uplead gi senators. Yes, nikech koro kokwame mbele kanyo it means nyaka wa plead. Manyiso ni ng'amunjo kudil go kae gi senators of president. No, there's what we call political goodwill. Podwa ni president of Yokas nugi. Ing'eni chik ma ni Kenya ka onge chik manyalo kadho ka president ok oyie. Thoth chikegi president ema mobilize members. So ka gisedhi to discuss gi assemblies to gikadho nikech nyaka ing'e ni chik moro amora mondo oti nyaka the president assent to it. Koro it starts with the members. Mamano emomiyo ne wadwaro the chief executive manyalo push chikni through that goodwill mawatimo ma wawuoyo. Adwa na med gimoro ka kende Madam Lydia wacho mar ipenjo ni ka chalo ka gima nitie ywaruok moro e kind MCAs gi Mudwa mago e gi gavana. Chutho to onge ywaruok. Shida mantie nitiere gap kichik emwatemo ni mondo kabet olosni. Nikech one, kirango ng'ato kakotiyo gi mwandu, nitiere kisungu moro mawacho ni every human kind is a potential thief. Gimolake en an opportunity gi substance what mango mokwalo. To ng'ama snatch away the opportunity from that potential thief and the MCA. Mane momiyo the crafters of the constitution nowacho niya, waketo county government to waketo two institutions. Waketo the executive kaito waketo the assembly. The assembly en rango the powers ma governor nitiere godo e tich gang'o gi pesa. Ka ng'ato dwa rangi ahinya samoro onyalo timo ang'o, onyalo chwanyi. Mae momiyo wawacho ni gap mar chik mantie kani momiyo governor nyalo miyo ng'ama oversight mo bed kod gi chuny marach ni wabed gi chik matero pesa ni e ward mondo mi MCAs oti nikech sani ne dwa nyisi ni MCAs nigi luoro nikech kidwa rido matin mondo pes jopiny oti maber to governor nyalo tamie dongruok mochiw matin kabisa. Ting'eyo ni kiwa wacho that article 174 mano establish the objects of devolution to wacho ni nyaka water services closer to the people to jopiny gin jomage the last unit and ward to pesa ok chop kanyo ward kaka chik makoro pono ni gichopo to nitie kaka ok gichop bende marom koso nitiere chik ma miyo ka kipogo no marom kata tin to rom luore kaka samoro ko idwa ni go chongi to samigo chongini how low inyalo go chongi ma chongi ridhre to dongruok chongi pod ang'o pod gwegi pod winjo ni pesa timo ang'o olal. Lydia wang'eyo very well ni there are so many cases sani ma wawinjo kata ubulando ni nitiere ka EACC gin nang'o gin kanyo nang'o gin kanyo nikech MCAs mano winjo bed ni oversight properly no oweyo nikech giluor ni ka oversight properly to dongruok ok tim ang'o ok dhi to yeni ka wewe dhi ang'o ok igeng'o ka dhi e bel to nyaka ang' bel inyre. Weyien aduoki kuom osara cha jatend piny bende nitiere duol mang'iyo wechege mag osara mana kaka jotich mamoko mag sirikal e pacho kae. Ere gimomiyo kuchwal kwao ne SRC? Wacho maber kendo penjo maber kabisa. Ing'eyo ni MCAs manokwongo chako ne chamo pesa moro. Ne chamo? Negi salary manomigi. Salary mar MCA pasani ong'ad nus. So the question minyalo penjori mokwongo ere kaka moro cha logik kama ne 200,000 cha to sani to koro imiyo MCA 90,000. Ariyo, Lydia, MCA kaka let's say for example Migori wan gi 11 billion pesa momiwa ni mondo wati godo kaka county government ma Migori. Pesa ni okete e lwet ng'at achiel miluongo ni governor to miye jarit. Tiro akawo jarit timiyo siling 90,000 mano pok ong'ade.
kaeto ng'at modwa rito ni timiyo $1,200,000. Surely, what is the rationale? Koro udwa nomiyo pesa. Guinea is very simple, and I want to tell you, MCAs are not looking, even in fact, for additional money as such. The approach momiyo koro wakao maen niya, dongruok onge gweng'. Basari mowinjo bed ni dhi ne nyathi sikul cha, onge. Pi moro mowinjo bed ni kunyo cha, onge. Yath moro mowinjo bed ni bedo osiptal cha, onge. Chiro moro moger moro maber ma ng'ato nyalo dhi gi dou seche ang'owa, onge. Omiyo koro the social approach ema MCA nego. Waduogi ir Rika, awinjo kowacho ni nitie kaka onge thuolo munya gerogo gik moko. To wan gi jotelo mabende osebed kimiyo omenda. Ere assurance kata geno ma japiny owinjo bed ni bedogo ni po nono ni oket pesa gi lwedo to dongruok biro bedo, nikech nitiere gwenge ma kata pesa nitie nyaka mag NCDF to nyithindo pod bedo nyaka e dier ot. Pod gisomo e tie yien. Ere assurance momiyo jopiny kata geno momiyo jopiny ni adier koket pesa e lwetu to nyalo pogoro gi jotelo, nyalo chwalo dongruok kaka owinjo. Ing'eni wacho ga ni leadership is a call. To kaka ng'ato dhi tiyo gi mwandu mar jopiny, ok en gima inyalo discuss ni ng'ama kama onego bed ni tiyo gi pesa ma kama. Nikech sani wantiere gi bodies ma investigate kaka a leader otiyo gi pesa jopiny. Koro ka nitiere jatelo mane omi pesa marom kama, omi 20 million, to kiduogi timo auditing, tiyudo ka pesa cha nokotimo tich mano bed ne otimo. Kanye kama koro nitiere the involvement mar bodies kaka EACC mondo investigate ne ang'o me jatelo ma kama ne omi pesa to kotiyo godo. Apro ni mano is a question ma konego bed ni bedo. Gima adwa medo mawacho about salaries mag members of county assembly. Iyudo ka president en gi salary moro memiye. To king'iyo pesa senator nitiere ga e chik a percentage mar pesa president michulo senator gi mag parliament. And the same onego bedi e members ma county assembly. Nitiere percentage monego bedi an MCA yudo in relation to salary mar governor. Tido ka mane kako onego bedi no bedo. Tido ka mar MCA ni to en gimoro moketa kita machalo yugi. Inyal gole kawuono ikete kiny. Tido ka national government, national parliament. Tido ka there's allowance for the sitting members of parliament. Nodwa gole but negi reinstate. Gima timore at the national parliament ebonego bedi timore at the county assembly. Ko dwaro ni obed exactly kaka en kochacha. Nikech county assembly en legislative wing mar county government. Kaka national parliament bende ochung'ne chik e yo mar national government. Koro magi are two bodies ma operate the same. Giloso chike gite, gi oversight gite, gi represent jopiny gite. Difference mabedo no okonego bedi. Egin wayuak ni kakitimo ne other members of parliament a given percentage mar salary mar president ema iketo machal mar gi bende. Mano bende onego bed ni timore at county level. Percentage fulani mar salary mar governor ema onego bende ni MCA zero mana kotimore at the national level. Nwaneno ka tulo koro muoch romoko bedo. Way forward, di bedo nang'o? Upange nang'o koro? Gima wan gi information ni kiny president no bi. Kiny udok e romo no kendo kiny wadok e romo, kendo wa expect ni president kiny no bi, kendo wa expect ni president kiny wa address issues wa magwa. Wan gi geno nikech en e wuon piny, kendo gima oneno no, ebe ng'eni sani oneno ni MCAs no komor gi ote manooro CS, omiyo ng'eni MCAs dware, kendo osechiwo wach ni kiny obi, omiyo wan gi geno ni kiny ne wapedha yanga shida maro kaka wawacho gino, kendo kiny waduoko maber. Kunono ni ok obiro dhi bedo nang'o? Ka gir kiragi ok ochopo. Ing'eni wan ema interact gi jopiny, kendo wan e jok man piny mogik. Bende in fact ing'eni wan ema wang'e shit jopiny, kendo wan ema wating'o shida go, nikech wan e ngas mokwongo minyono. Ing'eni ka ng'ato nigi chandruok e gweng', to ng'ama okwongo dhi ire nang'o? Ire MCA. Omiyo aparo ni kaka MCAs kiny ne wabed gi bura kendo kiny wang'adi gima wabiro dhi timo, nikech wan bende wan gi teko e lwetwa kichik. Chik be omiyowa teko kaka wanyalo timo achiel ariyo adek.
Achiel kuom MCAs kane wuoyo owacho ni ochiche ni National Parliament ema yware kodgi. Akia ni nombothne koso mano bende nitie kaka nitie. Ng'e madiyo MCAs. Gine nyalo wache no nyalo bedo adieri. Nikech iyudo ka higa mar 2018 ne wan gi Equitable Development Bill makoro ne dhi ting'o World Development Fund. Tiyudo ka this bill ne oko progress to enactment e parliament. Recently nobedo reintroduced into parliament. This is the same Equitable Development Bill number 20 of 2024. Tiyudo ka sani podoling at the National Parliament onge ng'ama wuoyo about it. Ma nyiso ni members of parliament ok dwar ni functions obed devolved kaka chik dwaro. Ang'o miyo chik ni okwamo kacha? Gini mano mi raise questions. Ni ang'o miyo kwa chik oselosi, bill ni oselosi to kwame mbeleu. Ok proceed mondo utim the right process mondo bed chik. Koro mae gima create the feeling ni members of county assembly ni kendgi. Emo miyo gi rush koro mondo giwuo gi the head of the executive. Mondo mi obed gi conversation gi members of parliament ni to ere kaka wanyalo enhance devolution mondo mi dayo moro modhier piny kucho oyude pesa mondo moromo in terms of development. Nikech iyudo ka gwenge mang'eny sani barabara richo, pi onge. To pi onge nikech ang'o? Onge pesa mo set aside mar timo mano. Koro mano nyaka raise questions kendo nyaka raise concern among members of county assemblies. Apane ka doma ding'e ni mae en luoro mar ketiende. MCA nigi tije, obunge bende ng'owa nigi tije. Koro luoro moro ni komi MCA pesa to samoro onyalo tiyo maber ma kiny koro dhi ohedhre odhi dwaro bunge. Ma aparo ni gimowinjo bed ni kaber to koro mane makelo tayo. Ma to adieri mar wach. Nikech kimiyo MCA pesa koro mondo oter godo pi, oter go barabara. Samoro nyalo tiyo go maber ma koro japiny ne ni to kare okenye ni maber. To nikech watiyo tije mopogore, jopiny be sani ong'eyo ni tij Mijumbe en ma, tij MCA en ma. Omiyo luoro no ta gombo ni kupo ni entie. To wajumbe ne tije mopogore omiyo tim mana maber gi mokete lwete. Wan bende kupo ni momiwa to watiyo tiego maber nikech waduto te wasamo jopiny. Nano penjo kae koya kumachiel kuom joeno wacho ni to kane pok udwaro kom ni be nusomo kit chike matayo mane ntiere sechego. Seche mane udonje ni to ere gimomiyo koro kusedonje to kendo koro udwaro mang'eny ma samoro pod onge. Aparo ni kano japenjo no oluowa ok wawuoyo ahinya wach mar msara to wawuoyo ni mondo chik ochop kaka dwarore. Nikech ne wawacho ni chik mar devolution dwaro ni mondo pesa odhi nyaka ang'owa e ward. To nyaka sani pesa ok tim ang'owa ok dhi e ward. To kendo chik no ne dwaro ni kaber ni mondo wabed gi miluongo ni equitable share. Equitable share timore mana ka nitie chik. To kowe ni ng'ato nyalo make decision on his own ni kaka koro iwinjore gi governor to ok onyal timore maber. Omiyo ne wasomo chik kendo ne wang'eyo gima wadwaro en mania nikech kaka piny medo lokore kaka dwaro bende medo timore. Omiyo ne wagombo nikech kata bende king'iyo chon ne wan gi chik e Kenya ka. To kaka piny ne medo sudo nochuno mo bedo gi constitution 2010. To kata bana sani pod iwinjo ka wawacho ni nitiere pend chike moko loke. Ineno leader ka medo kuom gima wacho. Iyudo ni constitution mar Kenya 2010 nitiere kamoro mane nitiere ng'ikruok. Kaka ne inyalo puonj jopiny ni tij MCA en ang'o, tij women rep en ang'o, tij senator en ang'o, tij members of parliament en ang'o, tij governor en ang'o, nyaka tij president. Iyudo ka e gweng' kucho dwaro ma okerneno members of county assembly bedo go ni gibedo nikech koso ng'eyo tich mar member of county assembly. Iyudo ka idhi kucho japiny ong'eyo ni kano oseyieri jatelo onego bed ni nyalo loso nyaka lami kor gweng', mano MCA. Koro iyudo ka civic education ne ok otim moromo kata onego bed ni en gima government onego bed ni keto pesa mar puonjo jopiny e role mag jotendgi. Koro iyudo ka sani member of county assembly en ng'at ma odak gi wich kuot ni jowa kwayowa ma gima to chik onge moteno gik ma gikwayogo. Tadieri king'iyo tich ma MCS timo to gitimo macho ni 100%. Nikech ka en oversight to gi oversight the executive. Ka en representation gi represent jopiny.
ka en loso chike to gitimo nade giloso mago gik ma MCA timo 100%. Gima MCA ok nyal timo kaka dwarore en development nikech chik bende ok oyiene mar timo nikech kisomo Constitution of Kenya 2010 under the functions mag MCA iyudo ka development is not one of them. Koro japiny tingeni dwaro ni dhi kunyne pi, dwaro ni dhi gerne class, idhi yudo pesa no kanyi. Koro ema create the need ni wan kaka MCAs we wachung' e lo jowa. In an agenda mo push ni ok ni wan ema create. Jopiny ema odhi irwa. Koro jopiny oro. Wan jopiny orwa mondo wadhi amany negi pesa mar development e ward. To sama ya ward na sama ni manyo kura ni wacho ni singo ni dhi kunyo koro ni wuondo. Koro wanyisi gimoro. An ne adewo jowa kapok abedo MCA nikech naneno ni nitiere gap. Tido ka pige masekunyo ward na ok akunyo kagole e sirikal mar county. En ni now adhi out of the way achako menyo negi e pinje maoko. E gini yudo ka asetimo pige mang'eny kabisa. Ok nikech nayudo gi, in fact pige maseyudo from county government kang'eny tadiwa adek almost for within 3 years. To masetimo gin 37 total. Manyaka nadonji asekunyo 18. Koro kamedo gi mar county government mago 21 new water projects manyien. Atimo ma nikech koori gi japiny to kori dhi kwichone. Koro an gima timo basically en kwicho e lo jopiny. E gin kara sani bende wakwicho mondo wayud pesa mar dongruok e loge. Koro mano e gima aseyudo katimo. To ka onge tudruok na gi donors gi partners mawuok e pinje maoko to kawuono dasema kunyo pigedi adek. Ok di wuothe dhi Wambla gi pige adek misekunyo ward mano jo Wambla lawi. To kawuono inyalo ni projects mana influence through partners emo local face mar ward. Kana donjo ne gin mana pige 4 ma wa drilled. To sani wan gi 38. To target ni orana bed gi pige 50 mondo koro wachak kayo gi e miere. Koro ka distance from one boat to the next bedo machiek. No ndaka chiel kende Olema inise kunyo pi kosiseti in development magima magi minya luonge nyingi ni imbi dhi kwecho kumoro koso ini demborio kia mokwongo adwa wacho ni ok nwawuondo jopiny. Ndaka chiel. Ok wuondo jopiny. Gik mane wawacho ni wadhi timo ne jopiny gin gik ma chik oketo e county government. Ni nyaka tim ne jopiny. Onge gima wawacho ni wadhi timo ne jopiny man oko mar chik ma nitiere devolution. Shida en ni koro chuno ni samoro nyaka koro igo chongi piny kidwaro gima en ratich jok mi represent. Mae momiyo wawacho ni nyaka koro wabed gi chik matero gik mane wawacho ni jopiny go kata kada koro itimo tiji maber kata timo marach. Mar ariyo adwa wacho ni an gi sechegi mana yor pigno nyocha loso gi jofao kendo kunyo na sani kama iluongo ni Yapseka Dam mosetamo jo county kunyo for a very long time. Ariyo nyocha loso kendo gosiepena mag jo Bieti kendo gidhi kunyo na pi kama iluongo ni Thin Leach. Kendo an gi partners mang'eny ma bende wawuoyo godo. Asante. Makotimo kamano. Erokamano mos kuom ng'ari Sakacha ne nitie kaka ntiere kod mga joang' mano kanyo en MCA ma North Kadem Samson Ouma kachiel gi MCA ma Homa Bay East Eric Omolo iwinjo kaka gitemo kata chopo oko mar tijgi mapile mondo mi giket oganda winje maber gikel dongruok gino marwa ni kwa magi bende geto chwalo jatend piny idhi winje yo makare kiny gidok e romo obro nyisi kaka romo kamano bedo kendo duoko mage yudo rit masani orom kon sa deke chendo maro yimore nyinga Lydia okay